Korka kori. Kapok wadhi e yueyo, wadong' mana gi dakika achiel kende to wadhi e yueyo mokwongo e twak mar e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Wang'e ni kinde ma magi duto timore, mosruok e kind Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto. Nitiere jogo ma orwake e yo makare to nitiere jogo ma ok orwake e yo makare. Anyalo tiyo kod ranyisi ahinya ahinya to jogo ma osebedo e riwruok mano mar Azimio, katiyo kod ranyisi Kalonzo Musyoka kaachiel kod jotelo mamoko ma bende nitiere e riwruok mar Azimio. Kaluwore kod winjruok kaachiel kod tiyo kanyakla mano mar jatend piny kaachiel kod Raila Odinga. Bende Kalonzo Musyoka kaachiel kod jomamoko manitiere e opposition kacha, bende ginyalo feel ni nitiere kaka Raila ondhogo gi, kata obedo ni Raila to wacho ni an to oyo onge ng'ama asendhogo. An nawuok oko mar mondo mi ane kaka anyalo konyo ja Kenya. Kendo mano emomiyo Raila nowuotho e counties mopogore opogore kotemo sumo pach jopiny e wi okang' machielo mar siasa modwa kawo. Ok apar ni en ratiro mondo iwach ni Raila ondhogo jo Azimio nikech Raila en jatend ODM to ka chama mare mar ODM gisewinjore e weche kaka gidhi tiyo e wechegi mag siasa, mano ratiro margi, mano oyienegi. Nikech kata Kalonzo bende chama mare mar Wiper be osekawo hatua ni dhi tiyo gi Wamunyoro gi Gachagua, mano ratiro margi. To koro ok wanyal wacho ni nikech chama moro okawo yo ma joma ne gin godo e coalition ok oyiego ni koro iwacho ni nitie ndhok moro mantie kanyo. Ok apar ka nitie ndhok moro amora man kanyo. Gima ang'e ni giywak ne en ni giseng'eyo ni kuma jakom dhiye ni, ng'ama odhi mosre godo ni, maendi ja miriasia, ng'ani ok bi timo gik mowacho gi nikech ng'ani osebet e ofis higni 2. Onge gima ng'ani wacho ka nobro timo to botim. En gike ok rum ga. Owacho notimo ma to ok otim ma. Koro en mana ywak, samoro ng'eni jomoko be nitie mohero jakom, maneno ni koro kuma jakom dhiye ni, gi tich misetiyo matek ne jo Kenya ni, kedo misekedo ne jo Kenya ni, koro kiwuok ni idhi riwri gi ng'ama dhi riamboni ni, dong' samoro gini dhi ketho legacy mari gi nyingi kod jopiny. Mano ema naneno ni ywak mantie kanyo maduong'. Nikech ka korka Azimio, ka giwuoyo kaka Azimio, ne gineno ni wan Ruto en ng'ama onego bed ni igolo e telo. En ng'ama tich osetamo. To Ruto igolo e telo ok nikech ojalang'o. Igole e telo nikech en sera mage hinyo jopiny. To tij opposition kaka wan jo Safina, wan ok wabi dhi ir Ruto ni wamosre kode. Wan wabo mana manyo yo mar dhi e yiero mondo wayier telo manyien. Wan be wa offer ourselves ni wadwaro chung' mondo oyierwa. To gima wadwa timo ne jopiny, wadwa loko wach mar uchumi ni. Wadwa loko siasa moro ma igoga mapile mar kabila ni tek ni ng'a jaluo moro nie mesa, joluo oyieng'. Tek ni mluya nie mesa, waluya oyieng'. E gima odoyo winjo winjo kawacho kaendi. Ni idhi neno ka jowa moko idhi rwak e sirikal. Onge ber moro minya wacho ni jowa nie sirikal to jopiny to hinyore. Amiyo ga example pile. Mbadi sani en e finance minister CS ma kendo jo ODM orwako. Kata jo Kenya mang'eny be nitie morwako. To lakini ibo yudo kata kidhi Sindo, nitie mama mane onyoro nindo kech. Nikech oonge pesa. Koro ibo wacho ni pesa onindo Homa Bay, to miyo moro to nindo kech, ok ochiemo to pesa onindo Homa Bay. Pesa no oloka dako nind kumoro nono, to ji mantie Sindo te ochiemi, oyud gimoro. Koro ok wang'i personality. Wawe ng'iye ni personality ni ng'atwa nie sirikand ni. Wang'iye ni policies mage ma ng'atwa nie timo maloko ngima marwa mondo obed maber. To josiasa matene kodoyo to ohero siasa moro miwacho ni ng'atwa omi komni, omedwa kombe moko wabete. We wawe ng'iyo ni omedwa kombe. Wang'i ni to sera mane ma sirikal biro godo ma konyo jowa duto kuma gintie. Ok joma nie siasa kendgi. Nyaka dayo moti ma kata dak wuog Gota biro dana cha. Ma en obedo abeda Gota biro kanyo mobete no. Onego bed ni policy mag sirikal keto ne dak bet maber. Ok ochuno ni nyaka obed mana ni sirikal konyo mana jok manigi access manya chopo e wi mesa mar telo no. Adwa ni wakaw yueyo madundo nyakwar Ramogi Ajwang' ka waduogo wabomedo ka wadhi mbele kod